Wasewinjo ma Kisumu, Kabonyo kata kuonde mopogore opogore mag Dunga wasewinjo pi mawuok e nam ka ridore duogo ne jopiny kama gintiere. Resruok ni ne owuog kanye? Ing'eyo ni sani gima duong' japiny koro onego bed ni ng'iyo gik moko matut. Manyiso ni kata sama iyiero jatelo, onego bed ni ong'iyo jatelo ni en ng'ama bende ne nigi paro. Koso en mana ng'ama biro lombi gi wach tigone kura. Nikech sama igone ng'ato kura miyiero mondo obed jatelo ni, gima duong' en ng'ama dhi odhi ng'iyo ngimani. Nikech gik modhi timo e tich kodonjo e tich, gin gik ma nigi impact e ngimani kaka dhano, kaka idhi dak kuma intiere no. Ibed e gweng', ibed e town, ibed kumoro amora mintie. Ng'ani gima odhi timo ka en e ofis kanyo dhi determine kaka idhi dak e ngimani. To kapo ni niyiero ayiera ng'ato nikech samoro ng'ato olombi e TikTok, ng'ato wuoyo maber e Facebook, to koro gima duong' mane omiyo nodhi teloni en wach kata koro kaka idhi dak ei Nairobi ka, kata kaka idhi dak e gweng'. Koro wach kata matin mar pi ok onyal rango. En ni higa ka higa nikech pigni ma ok e higa mokwongo koth chwe Kenya kae. Koth chwe higa ka higa. To be ji pi yweyo pile higa ka higa. To ang'o momiyo pod ji medo mana yiero jotelo ma ok ng'i wechegi? Manyiso ni tulo ma wan godo ni, masira ma wan godo higa ni kendo higa manyien pod obiro mana bet. Higa maluwo higa manyien pod obiro mana bet. To jopiny pod yiero mana jok ma timo gigi, jok mok rang weche maber, ratiro monego bed kaka gidak e gweng' kuma gintiere, kata Nairobi ka kuma gintiere. Koro en japiny onego bed ni bet mos, okaw go machemo, orang ni joma telonagi gin joma chal nade, joma yieroga gi gin joma chal nade. Kik bed ni niyiero ayiera ng'ato nikech oja dhodi, or owacho dhok miwacho, or omiel mamit TikTok, koro iwacho ni mae ng'ama onego bed ni telona. Nikech masira kapo ni iyiero telo marach, masira mabiro bironi, ineno kata jomoko osewito ngimagi unfortunately e weche mag pini. Wasewito karibu mana ji makalo apar gi wiye to namba pod dhi malo. To ma en ngima molal ma ok nyal yud kendo. To gin jok motho e yo mane inyalo resi. Nok onego bed ni giwito ngimagi. De bed ni wan gi telo maber matiyo tije kaka dwarore. Koro an akwa mana jopiny ni ok onego bed ni giling'. Kendo kata gi sani, ok onego bed ni ywak margi rumo e mbui kaka sani wawache ni. Onego bed ni jopiny riwre giwegi, jopiny chako wuok to keto jotendgi gi tesre ni mondo